Iloso Kata gi in e simbi. TikTok gi simbi tiuso, ikawo goods kata itero kamacha. To an adwa siro ni mano gima ber kabisa. Apa ni piny ma wantie sani kik ibed piny ng'ato ang'ata matin kik ibed piny nirito ni ng'ato ndiki tich. Nikech ka gindiki sama ondiki tich cha dong ineno kaka ging'ado msara sani mang'eny kabisa. Koro ber onge ng'at moro amora mabo wacho ni wan kaka joma tindo te ibo ndikwa tich mamiwa salary. Onego wachak ohala wane kaka wakonyore wan owuon. To sirkal achiel ni monego bed ni ndikowa tich ni. Koseneno ni ok onyal ndikowa tich, ok onyal duogo kendo to ohinyowa gi matin moro ma wayudo cha. Awacho kama nang'o? Awacho kama nikech kineno taxation ma gidwa keto e digital economy versus value kata gimiyudo kisechulo ushuru cha, macha e kuma wach bede. Adwa miyo example achiel. An atiyo oko. Mogik atiyo e piny miluongo ni Denmark. Denmark atiyo e health sector, pharmaceutical, higni 7. Denmark kane ineno slip na ning'ada 47%, atamalo 47. Mano buoga kabisa nikech kane pok adhi kacha nan America, America nok ng'adwa mang'eny kama, tachopo Denmark. To mokwongo awacho ni, "Ei, idwa ng'ada pesa mang'eny kamacha." To Denmark kidhiye, gimomiyo ne amor manyisogi ni kauru kata atamalo 50 en nikech kidhi kacha osiptal kidhiye nono. Security, kata ng'ama ng'ama nyako ka an anya wuotho nikech ang'e ni polis nitie gigi nitie. Kadhi e skul ineno ka skul ok ichul kata kichulo tichulo matin kabisa. Ineno ok wanyal kawo Denmark gi Kenya to wakete ratil achiel. Mano ok en gima temo wacho. Gima temo wacho en ni jopiny onge chieng' ma gibo ng'ur e weche mag osuru ka gineno ni pesa gi cha itiyogo maber. Wan wapenjo mana very bare minimum. Adwaro ni kadhi sani, nitie joma nie dialysis, olok oket SHA SHIF, pok giyudo dialysis gichulo kendgi nikech tungni moro nitie kae. Sani wan gi joma ondike tich, ka gindike kondikgi tich, gichulo osuru mani malo kabisa to gihinyore. Adwa miyi example mar ariyo. Nyocha kae adhi Rongo, Migori sub county, ka wawuoyo gi jopuonje. Jopuonje ka nyisa ni atamalo 42 kata 47 sani ema ing'ado gi e slip. Koro ka in japuonj, japuonj ni en onge gi nyathine modwa odwa ni mondo opidh kata mondo oter skul. En tiego. Koro japuonj ni ing'ade mang'eny kama to kodhi osiptal ichak inyise ni aa SHIF SHA cha nitie kaka ok oti kata ma ok okava kata macha okava. Koro in jopuonje gi kaka mae kaka i-treat gi to nyithindwa ema wamiyogi mondo gipuonj. Iparo ni ginyalo tiyo maber? Ok ginyal. Ok ginyal tiyo maber. To magi e jok ma waneno ni mondo gi build nwa economy wa, gipuonj nwa nyithindwa mondo wabed gi that base mar population manyalo tiyo maber. Gima watemo nyiso sirikal en ni taxation onge shida, kawuru osuru. To sama ukawo osuru cha, ng'iuru ni uwe kinyo jopiny. Example mar ariyo, joma ni malo. Kenya wantie gi this flat rate, en 30% CPA, en 30%, 35% ma income tax. Income tax bracket sani en up to 35. En up to 35, donge? So atamalo 35 35. emichulo. Wang'i ane pinje maoko, nikech Kenya ohero ga winjo weche mag IMF ahinya. IMF ni America. Penjgi ni income tax gi chalo nade? En progressive. Manyiso ni ng'ama dhi malo mayudo milion 10, en be ok nyal chungi atamalo 35 cha. Dak wakaw mano. Dak wakaw gima chal kamano mondo wan be waket kae. Koro iyudo ni joma piny gi ema pod watemo manyo gi digital, watemo ni ng'ama oyudo 3000 ne cha ema pod wachak ng'iyo ni wadwa yudo nade kosedhi otimo digital services. To nitie ng'ama obet piny sani kata kembni mobet piny sani mayudo milion gi milion, milion gi milion kaka msara gi kata e giko mar dwe. To gin pod gichung' achung'a e 35% Kama cha. jowetegi nitie. Kama jowetegi nitie. Why? Ang'o momiyo gichung' kamacha? So nitie policies kata nitie examples ma wanyalo ng'iyo mondo wa implement mondo wane ni nitie fair level moro mar fairness. Nikech kok watang' Cleophas, Kenya bolokre, Brazil gini, gi kuonde moko ma inyisi ni GDP wadhi maber, uchumi dhi maber. To uchumi madhi maber ni en mana ji adek kende mobet malo kacha ema winjo berni. Wan jomodong' piny ka onge gimoro amora ma wanyalo winjo ma wawacho ni wan wawinjo maber. Koro sami ka ji odhi mbele kanyo to ginyisi ni GDP mar Kenya dhi maber. Sani king'iyo dola gi shilling dhi maber. Aya sawa, chung' ane sani idhi kumoro kata Kuria kacha kata Kuria East sacha. Ipenjgi ni to chak sani unyiewo pesa adi? To be in gi pesa mar nyiewo chak cha? Macha ema is very important. Ema watemo nyiso sirikal ni ng'i ni japiny cha kata kukawo osuru no ere kaka onyalo konyore. Erokamano ahinya. Millicent Adhiambo in Kisumu, manye jo Kisumu ipenjgi ane penjo ma Sheila wacho kani. Abich in Homa Bay, manywa jo Homa Bay. Jo Mombasa oko ni kanyo. Kaachiel koda ka Kisii Crispin Otieno kod jowetewa moko ali abich kani Homa Bay, jo Juma kani Migori. Ma Migori ka wawinji ahinya. Be ka karipo na wayudo thuolo mar chopo kar kacha achiel kachiel. E piny ma jok mani malo mawinjo maber ema thoth